To king'iyo kaka jakanyo mar ODM, mutni ni ma ojende osewuok kod otung' mosuoni, ang'o mathago chama king'iye? Koso gima thago chama to onge, ojende gidwaro mana lemo magi? En aena jostling for power and influence timore e parties mang'eny. Gima duong' ahinya en ni parties madongo dongo kata mosebedo motegno, ka nitie tungni ainago kata jostling ainago, to gibedo managed in house mondo kik ginya ma gikel pogruok manyalo weaken chama. Omiyo an pod an gi geno ni gima osekethore malich onge e ODM. Joma chiwo pachgi mopogore opogore be mago haki margi. To gima duong' ahinya en ni party moro amora, in fact any political movement or organization madwa mondo ochop mabor, nyaka bed kod gimiluongo ni discipline. Discipline. Discipline nyiso ni an kaka Opiyo Wandayi ma jachama, member mar ODM kendo life member, ka kuku mar chama moro amora osebedo piny moyalo bura kae ong'ado wach, kod ayie gi wachno kod ok ayiego, to mane maluwo. Mane basic principle mar democracy within political movements. Anyalo chiwo pacha mopogore no internally, to koseng'ade yale bong'ade, to mano e gima iluwo. Omiyo pod akwayo yawa ma samoro wuoyo mopogore gi dwaro mar chama ma dar chama osechope ni gi rethink their position mondo giduog chien, mondo giti kanyakla kod jotelo mag chama mondo ODM obed gimoro achiel. ODM strong mana ka en gimoro achiel. Kendo bende chama ok odwa mondo lose ng'ato kata achiel. Ok adwa mondo kata ng'ato achiel owuog gi chama nikech disagreement ma inyalo bedo resolved. An gadiera ni mosekethore onge, pod thuolo nitie mar yawa ma feel ni onego giwuog mondo giduog back. Kendo ng'ato ang'ata manie ODM kaendi en important. En important. Kik wawe our ambitions, our desires, dwachwa kata gombowa. Kik wawe mondo oketh chama ma jatendwa mosewewa Raila Amolo Odinga okedo higni mang'eny kaloso. Ing'e ni ODM ok en aena party okalo ka. ODM en part of the reform movement manosebedo e Kenya ka from independence. Yes. Rawere ma kama